Kamano mwana maintiajara Lodwar TV en kinde makare mainde nchino mar kuku mar wach mitaye kodan Jeffolo Mbaka kinde ka kinde kawuok e Lodwar TV. Odiochieng' kawuono odan mondo mwalosi weche gweko mag nyithindo gweko mabende koro gin nyithindo ma samoro bede e wang' apaya kata street children kaka ung'egi gi dho ombogo. Achiel kachiel rango ni to inyalo konyogi nade. Ere kaka inyalo konyogi nyithindo gi kiyore mage monego bed ni watiyo godo koni kod kocha mondo mwane ni gin bende ngimagi obedo makare. Nitiere riwruoge mopogore opogore mosewuok oko mondo mi okony nyithindo machalo kamagi. Wadwa ng'eyo ni to riwruoge gi konyogi e yo machalo nade. Antiere kaendi kod missionary Joshua Tino Auko obro moso kaeto obro dhi nyime kod chenro machalo kama rwaki studio. Moso gando mane Lodwar TV. Ayro kama na hinya moso ji duto mantiere mamiyo Lodwar TV sani. Ani luonga ni missionary Joshua Tino Auko. Ani e kanisa mar St. Luke's Ministries. One based to Mbei, Mbei ward in Muhoroni constituency. Muhoroni constituency. Yes. Asante sana. Erokamana nya missionary Joshua Tino Auko iwacho ni untiere St. Luke's Ministries. Yes. Utiyo mana kamano kendo koso untiere gi jomoko mo utiyo wado. Watiyo gi partners mopogore opogore moa e pinje mopogore opogore. To moloyo wan gi partner miluongo ni Stars Children Africa. Yes. Kendo ma watiyogo konyo nyithi kiye chulo negi school fees e secondary school jogo mok nyal kendo wakawo tingi kendo wan gi partner miluongo ni Widows Harvest Ministries. Widows Harvest Ministries supporting widows konyo mon liete mochando kod ute kendo mon liete gi moko wakawo nyithindgi kendo watero bende e school. Koro Erokamana nya Tino Auko winjo kaka iwacho ber wachakie kaendi kod weche giki mag konyo nyithindo gi ma bende ok nyala kata street children kaka ung'egi. Inyalo nyiswa ni kaka un jok mosekawo thuolo maru makende mar neno nyithindo gi kiyudo ngima maber kata yudo dak maber. Inyalo nyiswa ni to process mane musekalie gin okenge mage miseneno kata gin ang'o gine mineno momiyo sani eri koro wantiere kod nyithindo gi eki machalo kama e alwora gi thoth ahinya ok gin nyithindo matin. Kanyalo wuoye street children en gimoro ma lich ahinya kendo kata Kisumu ka kinyalo wuotho chieng' wuotho e Kisumu aneno mama moro gi nyithindo matindo kabisa ariyo. Koro mama ni nyithindo gi kwa pesa to nyithindo gi dhi kete kikapu mar mama gi. Nyithindo matindo kabisa. Ing'eni ji kalo gi akala. Koro chieng' moro achopo ka koni to nyithindo gi timo street ka. Koro akwayo ni ka ji nyalo bedo gi chuny mar konyo to ng'ato ka ng'ato nyalo kawo kata nyathi kich moro achiel to chandruok machalo kama ok nyalo bet kata county government nyithindo gi dwaro konyruok maber. Koro ka county government nyalo gero a place ma ginyalo chieme kendo gidhi e school ma fully supported the county government the other donors. Nyithindo manie street kacha ok apani nyalo bedo street. En gima late ahinya ka nyithindo chandore and that is the future mar the county gi the country at large. Koro ka ng'ato nyalo bedo gi chuny mar huruma manyalo konyo nyathi kich to wanyalo bedo joma kare. Kamano. Erokamano. Kinde ka kinde ng'eni nyithindo gi samoro bende ka ji neno gi to samoro ji neno ni gin jok moko nego bende konyo. Jomoko neno gi to wacho ni oyo jogi magi jok mani ka pile wakonyo gi pile. Inyalo nyiso society ang'o ma samoro kwa kalo kata inapani sekalo gi samoro an bende asekalo gi samoro. Iyo wacho ni waneno gi kagima wang'e pile ni gi nyaka gibed kanyo. Ng'ato kalo gi ok dwa ng'eyo ni to nyathini akonyo nade. Nyathi mathin man ka edinieri en to dhi chiemo nade, odhi nindo nade, school bende odhi. Paro mane onego bed kod lokruok mar paro kaka oganda koso. Aparo ni gini ka the government nyalo come up strongly. Kata let us say the county government of Kisumu, one called MCAs and assembly kache kama laws bedo passed. Ginyalo come up with a bill ma wacho ni onge nyathi madhi bedo street ma gima wadwan watim as a county. Magi come up with something aito manyalo konyo nyithindo gi. Koro aparo ni ka jotendwa nyalo come up with an idea like a bill. Kata jomoko ma Nyasaye ogwedho. You know, jomoko ma Nyasaye ogwedho ma samoro puko mana chiemo oko. So chiemo onego bed ni nyithindo gi yudo chiemo machalo kamano. Koro yudo a lot of wastage
nitiere miechewa kuonde ma wadake kata mana lewni iyudo ka samoro ng'ato achiel nigi lewni kata mopong'o sanduku moko yie machamo so ka lewni gi inyalo dhi miyo nyathi machandore kata ng'at machandore the country can be a good place to live in koro wan duto teka wanyalo bedo jok man gi ng'uono wanyalo bedo gi kech ma Ruoth Yesu nowenwa wanyalo tieko chandruok mag nyithindo manie street. Iparo nade sirikandwa ma sirikandwa mamalo kata sirikandwa mag gwenge bende gisetimo duto madwarore mondo mi gine ni gin bende gikata fo nyithindo gieki e yo madwarore? okane ka gisatimo manyalore nikech there was a time the social department, the culture and social department, they were going around. Giwacho ni jok man gi orphanages ma konyo nyithindo ni orphanage koriloro. Koriloro orphanage and then nyithindo gi be gionge gi alternative kuma gitero gi. Koro aparo ni kapod wa come up with an idea ni loro gimoro. Nyakwa ng'ine alternative minyalo mi nyithindo gi. Koro we have not developed a proper strategy, a proper plan manyalo konyo nyithindo gi. Ang'o mane kelo paro nero mar loro gi? Negi paro negi wacho ni moko nitiere ma odak e orphanage ato ginyal tedo. Koro idwa ni mondo gidag gi wedegi ma ginyalo puonjore kaka ginyalo tedo, kaka ginyalo bedo gi a society. Koro mano was the idea. Ta paro ni if this is the idea, to onego beni kuma gidhieno ne gisa identify ng'ama gidhi dago osabedo identify ni ng'ane ema nyathine dago aeto wadhi miyo ng'ani support machalo kama. Nyathi ok nyal gina ni gole itere family jo family ge manoriembe ema miyo dhi street. Koro kichake duoke without plan to mano ok wakony nyithindo. Iparo nade iwacho kanyoro ni samoro families giki kata nyolo ke nyithindo giki gin bende giwuok e anyuola kata giwuok ir ng'ato. Ang'o miyo pach ng'ato dhi ma we nyathine kamano kata anyuola dhi ma we ng'atgi ma koro dhi adhiya ni koro en street children? Ang'o matimore? Ang'o makelo magiki? Samoro rem nok mar yuto. Ato moko be nitiere gi nyego. Kaka an owuoyo kodi ni nadak na nyathi kich. To anyuola na ne ok okaw tingna. Ne ok okaw tingni maber. Koro I had to run away from home. Ma biro dak Kisumo ka. To a good Samaritan nokawa. Mo opuonja. Ma bedo kaka ani. To nan ga nyuola na. Koro adhi apia mane anyuola na kasabedo ng'ama duong'. Ma koro gineno ni ginyalo rwaka. Koro an bende adonja anyuola na. To nitiere anyuola moko ma ok dwar nyithindo mondo odong maber. They will not allow you. Nyithi ki ok gidwar. Ok gidwar. Te paro ni magi ki una kaka jok ma bende koro sekaw initiative mar neno ni ukonyo nyithindo machalo kamagi. Jok machalo kamagi kunyalo advice gi nade? Ng'ama sani neno wanitire modagi nyathi kich, ng'ama sani neno wanitire ng'at ma samoro en nyathi kich ok ong'eyo kana to ento otim nang'o. Inyalo nyiso jowa nade un kaka jok ma sekaw initiative mar neno ni keto ngima nyithindo gi obedo maber kata ubero ngima? Gima nyalo nyisi en ni ji onego dhi machiegni kod Nyasaye. Yudo ka kisakawo Nyasaye mobedo jawarni, to chunyi koro rwako ngima manyien. To yudo ka gi pinyni koro kine ka gimoro. Koro kata imiyo wadu to chunyi bet malit. Koro aparo ni ji te onego bed ni wadhi e muma mondo wabed gi chuny manyalo rwako jowetewa kata manyalo konyo nyithi kiye. To ka onge chuny maber ma Nyasaye oketoni, to chuny manonyuolwago mag nyiego beda to ginyal bedo gi nyathi ng'ato.
Rito nyathi ng'ato bedo ni matek. Otek kabisa. Yes. Kech nyiego. Kech nyiego. To samoro nitiere moko ma bende rito gi to bende ok rit gi maber. Nitie moko. Anyuola moko ma samoro baba ni otho gi mama ni to ikawi ni an kora dak gi ankuna kata dak gi kazin. Tiyudo ka koro in idwa ni ojuani. Anya paro. Ndalo mane kane pod atin ahinya. So wuonwa nokendo dhako moro kane pod atin. Koro gima ne timore ka kichiemo to nyithinde omiyo to an kadhi chiemo to okwano kuon mang'wenyo. Ko gina inisa chiemo koro isa kuot koro idhira adhi oko nikech koro asayie neno ni miseyie nikech kata ka chiemo tewe mani an ma imetieko chiemo no koro yudo ka gik machalo kamago nyathi dongo go kaka gina adongo go ma kadiponi Kristo nokowara to koro yudo ka in bende inyalo timo ne ng'ato kamano. Koro Yesu nowara ma koro nokachulo kuor. To gik machalo kamano mine moko timo ne nyithi kiye. Erokamana Joshua Tieno Auko bro kawiyo matin ka ito dugo ka inde thuolo mar ariyo waloso achiel kachiel kaka wanyalo dak kod nyithi kiye, kaka wanyalo ritogi achiel kachiel mondo gini bende ginene ngima. Ok en mana gino ero manyaka ng'ato hinyre ahinya to inyalo mana dak kaka jomoko. Ma Indian kuku mar wach wabro kawiyo ka ito dugo. Kamoro mora mainte Jarama Lulu TV en kine makare ma indie chiro mar kuku mar wach antiere studio kendi kod missionary Joshua Tieno Auko ma bende wuok Ombei Ward warango kony minyalo chiwo na nyithindo gweko ma nyithi kich kata nyithindo gweko ma bende onge kod nyalo. Warango bende okenge mopogore opogore manyalo tiyo godo mondo miyo nene gin bende giyudo ngima maber. Achaka ruoki studio marwa. Erokamano. Kan wadhi yuo kacha chande Joshua Tieno te wacho ni samoro dak gi nyithindo gi inyalo ketnegi ngima bedo matek ahinya. Ma samoro ng'ato nyalo dongo ka en kod lit e chunye. Magara ka chieng' moro bedo ng'ato to nyalo wacho ni oyo an bende kaka notimna cha ema we kaka an bende atimne joma moko. Gimeno ni mondo mwadhi en ni to sani wantiere kod nyithindo mathoth ahinya ma bende gin street children. Ipani ang'o makelo medruok e kwan mar nyithindo giki? Koso ngima emo idho matek, koso wane moko bed responsible kaka joma nyuolo gi koso. Aparo ngima bende yuto dok matin kabisa. Ma yudo ka kata ka ng'ata chiel nyalo bedo kata nyithindo kata mna par kata boro. Koro yudo ka koro nyithindo gi rito gi ok inyal rito. Koro nyathi koro seche monego iritgi idhi dwero. Ato skisa di dwero kiduogo ne samoro ionge go. Ko nyathi be neno ni there is no use being in this home. Koro gichako kata dhi e street gichako no gik moko matindo ai to koro obeda point koro nyathi koro kuduog dala. Gisa wei. Yuto matin ema paro ni achiel kuom gik makelo medruok mar street children. To un kaka jok mosekalo initiative mar bedo kod ute kata kuonde go mag jot minyalo konye nyithindo giki. Inyalo wacho nango experience ni gi nyithindo gi osebedo nade? Bende nitiere ber miseneno kuom gi, bende nitiere rach miseneno kuom gi? Nyithindo ma ber gi ng'eny to rach gi bende nitie. Mokwongo ber gi en ni to me kaneno gi buta, kaneno nyithindo makiye makonyo buta ka gin around me, to awinja ka an secured. Awinjo ka chunya awinjo ka bedo gi mor moro maber. Gichalo na mana malaika e seche magine dala. Keche samoro ya nyalo wang, samoro kuma dhiye gimoro nyalo timore na marach kaduogo ni to nyithindo go romo na kendo awinjo ka chunya bedo mamor. Koro aparo ni mana achiel kuom ber gi maneno.
kaka an atieno. Yeah. Rachgi bende nitie. Nyathi kich seche moko bedo matek. Iyudo ni kata kinyise nodhi oluok sendi to paro mana ni an emomiya tich nikech minwa gi wuonwa nyiso tho. Koro kata kiodo dhi otimo gini koneno mana ni tich mimiye ni imiye nikech punishment. Yeah. Koro akwayo nyithi kiye kamoro amora ma gintie kata ng'ata man kod nyathi kich moloyo advice nyithi kiye gimed kawo jomodak kodgi kawuonegi. Yeah. Kendo gikony tich giti kaka jogo manie monyuole ute kama gidakego. Koro nyathi kich ok onego bed ni oor to jur, ok onego bed ni nyisa ni tim gimoro to jur. Aeto wan bende kik wane nyithi kiye ni koro gin wanyalo miyo gi tije mondo gitim to nyithindwa obet. An kaka nadak apuonjo nyithinda ging'eyo kabisa. Ging'eyo chiemo ma nyithi kiye chamo ema an bende achamo gi nyithinda. Ka gichamo nyoyo no be machamo. Chieng' ma gichamo rech no bende machamo. Onge food ma different gi gima nyithi kiye chamo e orphanage. Kendo make sure ni kapodo ka chiemo ta make sure ni otedne gi ang'o. To otedne gi gima ne chalo gima idhi tedna cha. Koro mano e kaka ana train nyithinda. I train gi kata ka en luoko sendi. Nyithinda makwongo dhi luoko sendi. Koro ka nyithindo madago dhi luogi. Koro aparo ni ka gineno kamano gineno ka onge gimoro ma ubagusi moro maketo negi. Kendo neno ka koro gidagi nyithindo maber. Yeah. Kamano. To ine kaka ng'at ma bende ochung'ne weche go mag konyo gi wacho kanyo ni school fees bende ochulne gi gidhi school. Training bende omiyo gi. Inyalo nyiso ni to gin kit puonjruok machalo nade momiyo nyithindo gi mondo gin bende gidag kaka responsible members mag society. Ng'eyo Nyasaye. Kendo ng'eyo character. Character is number one. Yeah. Ma nyathi nyalo bedo ni namba 1 kata 2 kata ni ane moriek academically. Yes. To ka character ne rach to okwa support kata wa withdraw support. Okwa support nyathi ma the lead strike e school. Yes. Okwa support nyathi matimbe gi richo e school. Kwa winjo mano to bet piny wa discuss kode atwa miya warning. Kochako timo kendo to koro kata ne en ng'at mariek machalo nade to wagole scholarship. Koro character development is important. Kendo ka gibiro back madhi secondary kwa dago ka gisa to gibiro 1 week to wapuonjo gi wach Nyasaye mondo ging'e Nyasaye. Kendo from there after one week they go home to gichagi duo kendo wachako puonjo gi wach Nyasaye. Koro wach Nyasaye emwa tiego gi kendo wach Nyasaye ema miyo gibedo closer to God. Nyathi posaluoro Nyasaye to koro rieko bira. Nikech ok inyal bedo namba 1 kata inyalo bedo ng'at ma riek to kondiki e tich to character mari karach tigoli e tich. Yeah. Koro character ema miyo ng'ato maintain tije. Character ema miyo ng'ato maintain gimotimo. Ka character rach to girino bende ok inyal maintain. Koro one so much on character. Yeah. Pero kama nyalo nyiso ni to nyithindo gi criteria mare mabende utiyo godo mondo oyud gi. Nikech wacho ni gin nyithi kiye nyithindo ma ok nyal. Nyithindo duto nyalo bira kari kanywero koso nitiere okenge mabende uketo mondo oyud godo nyithindo gi. Yeah, wan gi osiepe kendo relatives. Yeah. Man kuonde mopogore. Kendo wakawo gi from all over Kenya. Yeah. Kata ni within Moroni constituency kende. Wan gi nyithindo moa Lang'o, osepuonj nyithindo moa Kisii, moa Luya. Koro wabedo referred gi jogo mong'egi. Yeah. Koro jogo mong'egi gima kelonwa gi, aeto wadhi dala to assess. Yeah. To confirm gi chief, gi assistant chief, ni ma en gima is true. Seche moko
there was a time mane wakawo nyathi moro waketi under total orphan to wuon gi min gi nitie. Nwadhi wayudo ni wuon gi puth. Yeah. Ato min gi ne blind. Wuon gi puth, min gi ok nen. Koro wakete ni ma is a total what? Orphan. A total orphan. Koro in such cases. Yes. Koro waluongo ng'ato ni total orphan nikech wuon gi ang'o? Puth. Mama gi ok bende onge. Mano chal ni ok ginyal. Kendo kata mana widows. Moko nitie wakete register mar widows. Yeah. Samoro mama nitie to jaode nokende. Okende after 2 years. Owehe. Ok owinj kata kuma jaode nitie. Yeah. Koro mama machalo kamano wakawo in the category of a widow. Moko nitie ma obedo completely abandoned. Chwore nitie to there's nothing. Chwore is not providing anything. Koro gento konyo gi nade? Wagero negi ute, maonge ute, wagero negi. Moko nitie madagi nyikwagi. Yeah. Support nyikwagi, kod en bende support at their home. Yes. Erokamano, nyalo nyisowa ka wadhi kwatiyo kaneno kwadong' dakika 2 kende. Nitiere organizations machalo kamagi ma bende samoro koro loko gi mag wiko mag yuto. Ka gisekawo nyithindo mondo mi giriti, to gichagi loko koro priorities mar nyithindo gi giketo mar ariyo. Koro priority mar gi giwegi ma giketo. Ma bende samoro ne kelo ywak ahinya ne samoro iyudo ka nyithindo ket kamoro ni ikonyo gi to ok giyud kony maber. Iyudo ka ichak itiyo kodgi e yo ma ok ni kare. Inyalo wacho nang'o ni e riwruok machalo kamano ma bende samoro timo mag wiko. That is so sad. That is so sad. Mano gima kata Nyasaye opuonyo. Mondo ng'ato kawo pesa ma meant for nyathi kich. Yes. Kata chiliel. To yotim go gire moro wuon. Mano is a curse. Nitie organizations matimo kamano, nitie jomoko timo kamano. But goodness, magin gi loko nyithi kich gi johala. They don't last. They don't last. Iyudo ka ng'ato nyalo biro to maybe pesa biro to ng'iewo go mtoka maduong', koro gero go ode moro maduong', otimo nade. It will never last. It will never last. Iyudo ka ginyalo flourish within a number of years, maybe 5-10 years. And then gilal. Ato gik manche gitimo gi pesa ka chako dok chien. Yes. Ana nyalo kwano ni Nyasaye osakonya nikech pesa ma biro ne nyithi kiye ok ati godo e yo marach. Mokwongo kana yudo pesa kana Amerika, no wachna ni diger kanisa ate diger orphanage. Abiro magero kanisa gi orphanage. Ne podane odlu. Aluongo partners manomiya pesa obiro. Kidonjo kigwedho kanisa, kigwedho orphanage. Koni kor wadhi oda. Wadhi oda kor wachani to maya achiel kuom ot ute mon liete midwani wakonya. Kana ma oda. Are you sure ni maodi? Those people cried. Kane gidok America, they raised money to build my own home. Masani ka inena ane od gorofa. Ito od gorofa no. No biro kamagi nasa tinya sai nasa tinya. Koro jo kama no neno ni mangata nade onyalo bedo odlu. To gero kama chalo kama. Koro that's how I got the blessing. Erokamano. Wachni mogik minyalo we godo oganda mawinjo wasaniri wantiere kod jonyuol mawinjo, wantiere kod nyithi kich mawinjo, wantiere kod nyithindo mane kategori mwaloseniri mabende neno wakendo winjo wasani. Wachni mogik minyalo we godo. Anyalo kwayo ji duto te modak ne gi nyithi kiye ni mondo ging'e ni rito nyathi kich en mich moa kuom Nyasaye. Yes. Ka nyathi kich ne lweti, ng'e ni Nyasaye nitiere dalani kanyo. Kendo Nyasaye nyalo gwedhi based on kaka irito nyathi kino. Nyasaye nyalo kas dalani ka nisiro nyithindo go. Koro kidwaro gweth, tinano ka nyathi kich manie dalani, temane rito nyathino maber. Nikech
ngima mag nyithindi kata ngima mari odepend on nyathini. Nyathina en malaika. Omiyo akwayo ni jogo duto morito nyithi kiye kata jok ma pod onge gi nyithi kiye. Temane mondo ikaw moro mondo ine kaka Nyasaye biro gwedho dalani. Erokamano. Erokamano ahinya Honorable Missionary Joshua Tieno Auko ma bende wuok Ombei Ward. Ang'eyo ni weche mag siasa bende intiere mago biro loso odiochieng' machielo. Kawuono nwadwa mana rango weche go kaka wanyalo konyo nyithindo go koma nyithi kiye kaachiel kod mond liete. Thank you. Erokamano ahinya. Wachako rare kendo oriti. Erokamano. Awuok e Lolwe TV Anje Fulo mbaka oritu masana.